kod welo adeka Eriko Odera, jalonye weche mag uchumi, Geoffrey Nyunja, jatimo ohala mabende nitiere kod ohala matina, kaachiel kod Dr. Otieno Panya mabende en janona weche mag ohala. Ka bende wamedo twaka kotudore kod chal kata lera mar Hustler Fund. Imedo twak kodwa, imedo wuoyo kodwa e yorwa duto te mag tudruok. Namba mara goyo simu bende waseyawo kanyo, inyalo gochonwa in bende ichwal pachi kotudore kod lera ewi wachni mar Hustler Fund. Ka wadhi mbele kod twak marwa Eric, Geoffrey kaachiel kod Otieno Panya. Omenda ni mar Hustler Fund en Dr. Otieno Panya, in kaka janon weche mag ohala. Omenda makama komi ng'ato kopogore kod jogo mabende ponono osechako kata nitiere kod ohelni matindo, jogo mantiere riwruoge mag saga, jogo maponono nitiere chama kod jogo maponono timo table banking. Omenda makamae kolwar e lwet ng'ato, ji ang'eni biro oro kwayo margi no migi omenda kidieny mopogore opogore. Ng'ato nyalo wacho ni 10,010, 25,000, 30,000. Kit ohala mane ma nyakwa Ramogi Juang maneno kawuono nyalo chako timo gi omenda makama? Erokamano ahinya Joyce. Ohala minyalo tim gi omenda ni to ng'eny. Wasenene pinywa ka kata e thurwa ka ohala ma ji timo mang'eny. Kochakore gi jomoko nawinjo ka wacho ni gipidho yiende, jomoko nyalo tinde nitie kata na vijende ma iyudo ka nyalo tedo chai kata gi mandas ni to uso. Ineno nitie joma bende waro fruits, kose waro fruit to loso go pudding, oloso go juices gi. Nitie joma uso alot, nitiere jowa ma bende use dho nam ka uso rech. Ineno koro ohala minyalo tim gi pesa gi to ng'eny. Mane omiyo nawacho kana chako sacha ni kik wawach ni pesa ni tin. Gimonego ipenjri en ni itimo ohala mane to pesa di midwaro. Gima asebedo kanyiso kata na nyithindo mapuonjo seche mapuonjo gen ni shida ok en pesa michako go ohala. Shida en organization mane ma in go kata ikruok mane ma in go in iwuon mondo mi iyud ni ohandi ni nyalo dhi mbele. Nitiere gik ma kokitimo e ohala ka to kata mi mana $1,000,000 to ka duogo bang' higa achiel tayudo mana ka in fact inyalo bedo ni in e worse situation than ma intiere no. Emomiyo ohala minyalo tim gi to ng'eny, but ne wawacho ni nyaka ikuong itim feasibility studies. Ming'e ni to en ohala mane manyalo timo gi pesa madwaro ni, nekech nyaka iketri ratil ting'e ni an adwaro 20,000, adwaro 30,000, ba anyalo duoke ohanda ni kachake bende onyalo miya pesa ni machaka ayud pesa maduoko. Koro magi penjo monego wapenjre kaka joma dwa timo ohala, and especially joma dwa timo ohala matindo gi. Nekech e ohala ka nitie chike mag ohala. Nitiere gima kokitimo, for example, keto ohandi no in a good location, mano one thing. Manyo ni to ohala madatimo ni ada uso ne jomage. Ineno ok ni nichako ohala nikech ng'ane ochako tidhi keto rini amba donji ka amba tim. Ineno nyaka itim ni to kamin ng'ane ero time ma to an ere gima min ng'ane ok tim maber mana nyalo timo, so that you fill the gap on gik ma ng'acho ok tim. So ohala gi to ng'eny kiyiero gi, but na wacho ni gime nyaka otim mokwongo ni nyaka ing'e ni to ohala chik ohala dwacho nang'o, ang'o gang'o monego be natimo koka chako ohala ni. Erokamano. Kapok wadonjo chike go makare be nang'e ni jomoko ponono penjore ni chik ohala to wacho nago. Nitie wach mida Eric kanyo matin. Adwa medo matin, owacho points mabeyo mag ohala minyalo tim gi pesa no. Adwa mana medo ni nitiere bende moko bende minyalo tim kata e kor gweng' kuche cha. Gik machalo kaka pidho gwen, gin joma tindo go nyalo timo. Gik machalo kaka kinyozi, gin gik minyalo tim. Gik machalo kaka yaw kata kuonde mitime dry cleaning mag lewni, gin gik ma yawa nyalo tim. Kata saloon, kata yore moko ma mineno ka vijana nyalo biro together to mondo gilos kam gimiluongo ni car wash. Mago gik moko ohala moko matindo ma pesa ni nyalo donje, to gin ohala bende man gi nweng'o manyalo miyo giduok pesa ni. Koro damed mna jiwo kaka jowete na giwacho ni kik gicha pesa ni, giriwre, gilos grube gi, ka pesa ni owuok, gikaw pesa ni gikete ohala gi, waikore mar medo gi paro e ohala ma ginyalo donje mondo gikaw pesa ni gikete mondo giyud nweng'o, gibro loko ngimagi. To mana kaka iwacho ni ponono gik grube gi, sani wang'e no duong' mana wanyalo chako kwano odiochienge mar mondo mi ka pesa ma kama e poko sidha yanga. Ng'ato nyalo loso group sani modhi o register ma kochopo tarik 30 no
to koa omenda ma kama isidha yanga to onyalo yudo omenda makamano. Kose sa koro oserumo pono ni biro mana ng'i grube go kata sakos go kata kisebede sako kuom thuolo malach. Aparo ni thuolo poko rumo. Ka ng'ato nitiere maonge gi group to sani e sa mowinjo bed ni gibede kanya achiel mondo gilos group. Liao group ok tek. En aina bedo kanyakla achiel uloso chikeu to umanyo officials kaeto udhi apane district registrar nyalo miyo certificate. Moko bende titimo nyaka online. Inyalo register group mo register online, uchulo pesa moko matin kabisa, then ubedo gi group makasa ma pesa ni wuok ne to unyalo dhi mondo uyud pesa ni. Support nitie. Kabiro korka kori Geoffrey Nyunja, awinjo ki chwalo ngur moko matin ni pondono omenda makama kikao to inyalo pay. Kata kamano no wach ni omenda makama. E seche mabendi biro chiune ng'ate en omenda mabendi wacho kanyo kod dongere ni onge kod collateral. Matinde ni onge gimora mora ma ponono nego iteri ni mar mondo mi omaki e kami omenda makamano. In kaka jatimo ohala isetimo ohala kuom thuolo maromo nade, to bende iseponono ka in bende ichwalo kwayo mari iseketa achiel ariyo adek moko mar minyalo konyo godo e jiwo ohala ni kata obedo ni iseyuak ni en omenda matin to en omenda ma jopiny yuak kata gombo ni kik we ng'ata oko. Kachako adwa wacho ni poka choro kwayo mara nikech onge ng'ama osepenja pacha e wachno. Koro opportunity mar choro paro poka bedogo, but mana kaka jowage wacho ber ndi pesa ber ndi biro, lakini pesa ni ok odhi konyo ahinya, ok onyien nikech chien kocha osebedo gi Youth Enterprise Fund, Uwezo Fund, but now ok osebedo kotimo gima nonego kete notimo, olale lwet jomoko. Iwacho ka ni pesa ni onge collateral to ideally ka ng'iye maber aneno ka nitie collateral moro matin nikech yo machalo nade kinyalo mana lero. Kidwa tuona hustler pesa ni aonge group moro kata ka save ga kamoro, tiende ni idwa na bed ni save ga kamoro makopo ni a default to pesa moko manyalo wuok mondo chul kacha ntie. Inyalo kata dhi group ano tikao ni ng'atu no kawo pesa ka to kose chulo koro pesa uwa ka watimrok nade. Apano ni mano collateral. Nikech kada ni ok en collateral ni free, to ni wacho ni ng'at japiny mora man gi a business idea mora odhi apply pesa ni mondo miye kata obedo ni onge ga group moro to miye pesa ni otigo to makoro iketo ni collateral litie matin. Aneno kibuonjo Eriko Dera, mano bende wach manyalo timore adiera kapo nono mana kaka iwinjo kaka Geoffrey lero kanyo. Adwa ne jo winj wach maler. Onge ng'ama nyalo mi pesa mondo idhi itimgo gimoro ma onge safeguards. Nyaka wabed gi safeguards. Safeguard mantiere ka en ni mondo ilos group, ibed kata e saga moro mondo mi pesa ni. To ok ni mondo otami kata ni mondo tigo mondo tuoni go pesa ni. Apana. Mondo omi pesa ni yaw group. Bed kanya achiel gi joweteni. Timuru gini ka ji achiel, lakini ok nyal mi pesa tiwe yawe kamano. Mano to onge. Bed gi paro maber, bed e group, omi pesa ni udhu tigo kamano. Korka kori Dr. Tino nitie wach mida medo koso selero makano. Statement mowacho no nyiso ni collateral nitie. Bane Kwendo no winjo ni collateral form moro mar collateral mo nitie matin. Yes. Aparo an gima nyalo wacho en ni mana kaka jo osewacho. Gimo mi form group ni collateral gin group members gi magi gi. Exactly. Gin group members itene ni inyalo be ni jami mbadhi to group members ka mage jomi formo group definitely nyaka be ni gin jomo ng'eyi nyaka dala donge. Koro mane momiyo idwaro ni mondo ji obed in these groups, but ente gima nadwa wacho especially on gima no wacho ni gima iluongo ni managerial skills, entrepreneurial and managerial skills. Tene ni lony mar ng'eyo kaka inyalo timo ohala to gi bedo ni nyalo bedo jo ohala no, you know, am I lacking among our people?
Koro no wuoyo ka training and o mention ni pesa gi osebedo kata na uwezo funding ni osebedo mabende king'iyo nonro maber jolony wacho ni pesa gi osebedo ka ji kawo gi nikech gik ma giketo ineno but there are two things achiel ni ji ok kawo gi nikech ji mang'eny ok nigi especially group magi focus on no group no ok nigi businesses magi register ineno en ng'at moro makata otimo hawking otimo gik machal kamano to ok otimo ang'owa ok register business ne tendo ni ok en gima recognized mano mokwongo mar ariyo ng'ani onge gi lony e rito ohala ni otime and otime tima nikech otime korito go tich moro seche moko moparo ni koro gigi duto te gimwa wuoye en ni one onego bed ni kwadonjo ohala to wang'iyo to ohanda ni achaki kawuono but ago kode okang' moro kata ka wan e group wago kode ni kwachako kata ka wash mani wacho cha to ka wash ni wachake kawuono kotin wang'iyo kata na machine moro achiel kiny wang'iyo machielo kamano mobed maduong' mae ng'ato kijowa gi te kiny ng'ato bed gi ka wash ne within that given environment iwinjo koro kapok atieko managerial skills gi dwarore gidwarore kabisa we miya ng'ato pesa tiweye kanyo ibiro bedo kitimo nono koro sirikal onego many ka ji kaka wan kama okama si chamyoni gikon Jesu wakon ji e paro because nitie joma kara no somo tok no kalo through courses mag business gi so that mondo giyud the skills magi nyalo timo go ohala koro nitiere chako ohala kaka na wache cha inyalo chake but okonyal dhi mbele statistics wacho ni ohendni mang'eny rumo within their first year in about 400,000 businesses fail within the first 5 years kore momiyo skills gi are very very important gin gik madwarore mondo kata kimiyo ji ohala puonj gi bende kaka timo ohala erokamano Eric Odera ng'eyo ni wach moro ili ahinya kapok iwacho wach ma ilino kata kimede ichako gi wach ma ilino mondi eka koro iduok na penjo ji nyalo bedo ni penjore po nono seche mathotha jomoko penjore ga ni bende en gima kare mar mondo mi akaw hola achak godo ohala ero Hustler Fund biro e kin 500 nyaka 50 bende en gima kare ka ji koseloso grupo kawo pesa ni ochak godo ohala ka pesa muonyore to watimo nang'o very good penjo maber kabisa motudore kabisa gi gima nadwa wacho kendo gima nadwa wacho otenore gi gima Hustler wacho Hustler wacho ni mondo omigi pesa maonge collateral to Hustler mawuoyo ni bing'eni en jaluo tadwa nyise ni pache ni ang'eyo ni ma ok mana pache kende no kawacho kamano idhi lero makare mak mana paro no gi kanya no pache kende to ma pache jowa mang'eny gima dwa nyiso jowa ma joluo en ni giwe luoro loans joluo mang'eny oluoro loans wan gik mwaneno town ka waneno jowa moko gi jo Kenya mamoko gi holo loans madongo kabisa kendo gitiyogo gima joluo tim kiseikori mana kaka japuonj wacho ni kiseikori ni dwa donjo ohala to lamna Nyasaye tim matek to kaka loan maber tidhige tich midwa timo no to tijno gi nguvu ni te kai to ibro mna yudo yo out koro kabire penjo mi penjo ni to be en gima ber holo hola ichak godo ohala en gima ber kabisa nikech kiyudo hola mondo ichak go ohala tiyudo gimiluongo ni capital capital no kitiyogo ichako go ohala maber mok ichamo go mandas kata idonjo go e yo idivert e yo moro mok ikare tidhi yudo lokruok kendo kitiye maber kiyudo kiketo japuonj owacho weche moko kama maber kabisa ni many strategic location ni customers midwa serve okay kaito ng'ini to idwa fill gap mane ang'o midwa kete e chiro ni maonge e chiro ni kata ang'o madikete e chiro ni moingo nyawadu mantiere cha mondo mi ikaw jo ohala kata jo ng'iepo man kage magi gik makiketo te japuonj chako wacho ni team training ini mato wakwayo kata ko wacho ni ok wamany tich to onge berache be ko wamanyo tich kata ka sirikal kelo gini to omanye jok moko ma wigi leo odhi opuonj ji opuonj hustlers gi kaka ginyalo kawo loan ni nikech kawo loan to ber gi kawo loan ni kata ka gitere pur kata kitere ohala moro amora wacho ka to kete to dhi oti kode yono to giti matek to gibro yudo lokruok koro en gima ber Geoffrey Nyunja korka kori bende paro ni tiegruok osetim kose podi jopiny kia podi hustler podi kia ne omenda ni kakao to
ponono mana kaka iwinjo kaka Eric wacho jomoko nyalo chamo go mandas te seche go koro winjo ni koro an gi pesa we koro adhi e magawa makama ninde achame gima pok nachamo. Bende tiegruok makare osetimne japinya kotudore kod kaka omenda mar Hustler Fund ni nyalo konye. Nyaka sani weche mang'eny pod opondo ne jopiny ewi wach Hustler Fund ni. Koro gisani pok giyudo tiegruok monego bed ni giyudi mamiyo gi geno gi mijing'o gi courage mar dhi kawo pesa ni mondo gitigo pok otime. Ji pod oluoro hola. Ji pod oluore. Oparo ni kidhi kacha to ponono pecho moro nyalo bedo ne jogrubi. But adwa duoko penjo mani penjogi. En gima ber kawo hola mondo ichak go ohala. Kidhi kamoro yudo ka gik moko tim madongo dongo, tiwuoyo gi jogo, ng'ato biro nyisi ni okawo loan kamoro to timo go gino, otimo ne kamano motimo go kamano, timo membe samoro koro miyo mana ji loan moro. Koro ohala en gima ber. Maka sirikal okelo ni ji kawe, to ka giseketo gik mkakati temo bedo maber to wakawe uru mondo wa roll it out, wadongre go uru. Kanyo dariwora kode kabisa. Dr. Tieno Panya bende ang'eni wach moro in bende ili kimede wiye. Iloso kotudore kod chike mag ohala kata gin requirements mage ma ng'ato onego bed godo ka chako ohala. Iwinjo ka jomoko kaka kata Geoffrey oywa kanyo ni ponono kida chako ohala license ponono nyaka ibed godo, jomoko wacho ni nyaka nitiere certificates moko matindo tindo monego bed ni ng'ato bed godo. Pesa ma kama kisekawo onego bed ni manyo godo gigo bende koso onego bed ni manori gi pesa moro matin mapon ni nyalo chulo go kata license kata nyalo manyo godo certificates mora mora mar mondo mi koro omenda ni kiyude to kori ikete mana te ohala. Erokamano Joyce, gima nyalo wacho en ni mokwongo kalero kar loan cha. Kik waluor mar kawo loan. Wakawo loan but wabed kod discipline ni wanyalo duoko loan ni. Nikech gik mang'eny matimore especially on issues mag loan gi en ni ji kawo loan but ji ok dwa timo ang'owa, ji ok dwa duoko loans gi. Koro kanye makelo problem e weche mag loan gi. Koro nyaka wabed disciplined ni wadwa kawo loan to nyaka wachul loan gi bende. Iwinja. Koro jowa kik luor wach loan mana kaka ne Geoffrey wacho ni most of joma osetimo gik madongo gitimo nikech loan magikawo. Iwinja. Remind me penjo mar ariyo cha. Mano chike mag ohala. Ohala nigi chikege. Mana kaka kamora mora chik nyaka bedi. Iwinja. Koro ohala kichako nitiere chike kaka achiel kuomgi en ni in gi records. Okada wuoye part of registration kaka chik nikech registration to en gima ochuno. Kidwa no andi ni ogro nyaka bed ni ong'eye gi nying moro. Ong'eye formal sirikal ong'eye nikech sirikal bende dwaro osuru moro matin kanyo kuom wandi ni. Koro nitie chike mag ohala kaka achiel kuomgi en bedo gi records mag gimoro amora mitimo mar wandi ni. Tiende ni mokwongo kichako ing'e ni ok inyal kichako kibi bedo ni inyalo loso proper accounts magi donge. Ibo wacho ni loan mana chako go ohala en 50,000 mokwongo. In gi gik moro kata kaka nini maybe in gi gachi moro bende ikelo iriwe ohala ka. Gigi duto te nyaka record gi. Then awuonda no mi siling kata na 3,000 ni dhi idwa dhi chako go ohala. Siling 3,000 ni onego bed capital mana kaka jalony ne nyiso wacha. Obedo capital mi chako go. Capital ni en onego bed ni ka ohala every kata kiwacho ni in ibro timo audit magi after every 6 months. Onego bed ni in gi pesa mani chako go cha to in gi pesa bende miseloso kaka profit. Ineno. Koro recording is one thing manyaka watime ohala gite. Nyaka wabed ni wanyalo record gimoro amora matimore ohala. Mar ariyo, ohandwa gi nyaka wabed ni ok wagol pesa ohala, wapogo pesa ohala to gi pesa marwa. Nekech ibodo ka omiya 50,000 for example, adhi ayawo kata na gine ne kar car wash mani wawacho cha. Within no time ido ka koro ji biro mang'eny nikech in gi pressure inyalo go ne ji inyalo luoko ne ji gari maber. Koro kineno kata kaka pesa koro donjo to iwacho ni ai wamba dhi abudhe kata kama yawuoyi wete wabudhe. Yo ka joluo ka jibudho to mesa nyaka bed marateng'. Sama mesa rateng' gi pesa wala. Ichamo pesa wala. Koro gikaila gi gik manyaka wawuoge gigi ose podho jowa mang'eny. Nekech yudo ka ok onyal pogo pesa wala to gi pesa mamare. Emo wacho ni kai nyaka ibed gi pesa ni miwacho ni ka ne matimo wala ni onego bed ni andikora msara mara. Wacho ni kata ayudo kata 5,000.
Koro msacha cha ema chamo ok acham seed capital mar ohala. Koro gin chike mang'eny mwanyalo time mwanyalo wuoye kae. Era ni saa ema nyalo ng'adowa gin chike mang'eny mwanyalo wuoye. Kinyalo mana fuono moko ma muhimu ma onego bed ni waketo piny ahinya kata ma ji ng'iyo ahinya. Chik ma important ahinya ohala en ni nyaka ibed gi records magi and you follow up ni to achako kawuono ere kaka atimo audit mar business ani pile ka pile ang'iyo kaka growth mare iwinja. Mar ariyo nyaka ibed yud puonj bende ineno imanyo ni to ere kata kiyudo ndigi mwaluongo ni benchmarking. Ichako ando hotel to ng'at machielo bende ni bathi kanyo ma bende nigo tendeno. Nyaka i benchmarking ni to en ang'o motimo ma in to kitim then idonje gima otimo no iwinja. Inyalo timo benchmarking ni gi rieko kok ong'eyo seche moko be nyalo dhi kwaya yanga ni adangi kaka timo gigi iwinjo. Wan gi chike moko kata na kaka timo market research iwinja. Wang'iyo ni to ka anaus ayawo magawa for example ineno ta uso chae gi mandas ng'at machielo use siling 5 donge anada kete pesa di so that ji obi e ohanda ni iwinja. Ada kete pesa di mondo ji obi koro there's what we call price leadership iwinjo. Wang'e ni to joma chalo jok mwapiem e ohala ka ang'o ma gichiwo ma wano kwa chiwo iwinjo. Then mogik sana en gimiluongo ni customer care. Nekech customer eng'ama lich mogik e wandwa ni iwinja. Koro ohala kok wadhwa miyo customer wa preference ng'ama ng'iyo gik wagi. Customer inida wuoga customer kaka in mihero. Customer en ng'ama isero iwinja. En ng'ama isero kendo nyaka itim gik moko mabeyo mabro miyo customer ni biro ng'iepo iri pile ka pile iwinja. Mogik en ni nyaka chiw quality. Gik miuso gi nyaka bed gik of good quality. Okited karaka koro in hotel iloso chapat itoso chapat man gi tunge ineno ng'ama bro chamo chapede gi gionge molos chapat no bed maler karaka ok ni kawuono chumbi onge chiemo kiny iketo mang'eny chieng' moro have some standards gi quality mimiyo ji koro ibodo ka ji bira wandini ineno. Koro customer focus very important gine some of the key things mwanyiso jo ohala mondo miotim erokamano. Kapok yuyo matin Erika nino ka wach moro ilie kinde mane Dr. Panya wuoyo. Yes. Penjo moro kanito chike mage manyalo nyalo rito ohala. Ohala makara inya to sani ma omenda ma Hustler Fund biro. Koro gima ji owinjo ng'e luwore gi ohala midwa timo. Koponi iyawo company to nitiere gimiluongo ni the Companies Act owinjo bed ni luworigo. Companies Act no bende nitiere gik moko maluwore gi Income Tax Act mano bende nitiere kanyo kendo luwore gi gik ma in go midhi timo ibro yudo ka nitiere gik miluongo ni VAT Act ginigo. Mago te gin chike moko manyalo chiki mondo ibing'e gima owinjo tim to gik mowinjo tim. Bende nitiere kata koponi uriworu e saga mowacho ni losuru sako no kata SACCOs no nitiere the Cooperative Act manyiso gik mowinjo gitim gi gik mowinjo kik gitim. To kuom gigi te nitiere gimoro kata ka ing'iyo structure gi nitiere gimiluongo ni the governance structure ema japuonjo temo wuoye ni nyaka ibed gi discipline. Tiende ni kata in director kata in chairman mar group nitiere boundaries, nitiere limits, nitiere gik minyalo timo to gik moko nyalo timo. To kwa nyalo simplify matin mogik en ni kaka japuonjo wacho ni bed ni ipogo account ni mari to gi account mar business. Nikech mane kama problem nitie. Kara kwa timo audit ngine ana auditor to atimo gigi bende. Kara kwa timo audit mano gimonyako wangi. Nito account mar director gi account mar business to chal nade. To nitiere kaka wilore iye kanyo. Koro make sure ni the funds mag business upogore gi gik mitiyogo. Kanyo bro kelo lokruok maduong' kabisa ka itin still discipline business bro yudo ka ibro dhi maber. Nyakora Ramogi winjo ageno ni winjo malera ka kilero kanyo kod jolony ni kaponi intiere ohala kata timo ohala
poga pesa monyalo wacho ni pog pesa mar ohala gi pesa mar raha, ok ni pesa mar ohala ne waponono idhi go dichamo go raha oko kacha mano to handi oruombore piny. Pod wantiere twaka okinyi makawuono moko kuomu be naneno koro penjo kachiela kod ote magi mopogore opogore kata paro margi mopogore opogore mabende abiro somo ka bende wadhi mbele kod twak margi. Gisani yiena mar mondo mi akaw yoyo mar ariyo mondi eka waduogi ka bende ote kachiel kod paro mora mora kata penjo mora mora abiro somo tok yweyo mabende wakaw gisani. Kik idhi mabor. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Neni iketo chenro makare kapok ikawo hola. Neni ing'eyo chal mar hola no. Kapok iketo sei to onego iyud pach jalony e weche mag omenda. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811 *277#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyako Ramogi ajua ng'atwak iye mit twak podi dhi mbele mano twak otudore kod ler mar Hustler Fund. Antiere kae kod wela deka mano Erikodera jalonye weche mag uchumi, Joffrey Nyunja Hustler kata ja ohala matina e pacho kae kachiel kod Dr. Otieno Panya mabende en janon weche mag ohala. Singo nini Tokyo matina mabende wasekao tabiro somo moko kuom ote kachiel kod penjo mabende uoronwa ka wadhi mbele kod twak marwa. Kanyalo mana somo ote makamago achiel kachiel ote kachiel kod penjo mamoko jolony mabende antiere go de studio kae biro kawo thuolo makende mar mondo mi giduoka penjo makamago. Kachako kod ote mokwongo ote uoronwa kokale namba wa mar 2 Facebook kacha bende wantiere live yudowa Ramogi TV. Sam Jakom wacho ni an kuom pacha Hustler Fund en mar loso ola mar chama mar UDA. Wacho ni chik moketie okalo ere kaka 50,000 dhi loko ngima ji ka interest en 8% and taxable. Onego sirikal owetugo kod wijo Kenya. Mano paro mar Sam Jakom. Ote machielo en mar Emma Onyango wacho ni apenjo ni Hustler Fund ni idwoke for how long kaponi a holo 50k
kaw thuolo maromo nade mondo duokete. Mano penjo mabende joneno jolony montiere godo biro duokonwa kawuono. Ka bende Maxwell Omondi bende wacho ni pesa tin kabisa kaluwore gi kaka piny sani tek. Ote machielo mano mar janeno marwa Migori County owacho kanyo ni Joyce Hustler Fund odhi mana bero ngima ng'ama nigi business moro matimo. Koro kodhi kawo 50,000 cha to obugo go hande cha to ni ng'ama koka dwa yawo business gi pesa no otin kaluwore ni ngima sani oidho malo. Wacho no nyalo mana konyo e jiwo jogo mantiere kod ohala. Amos Ochieng wacho kanyo ni Hustler Fund onge gima dhi konyowa godo kaka jo youth pesa no tin yawa. Ineno kanyo ka paro pogore, jomoko wacho no nyalo jolo yo makare, jomoko bende wacho no tin. Injinia Lazaro Kanyamboka wacho kanyo ni Hustler Fund en mana kaka Fuliza. Onge pogruok makende dhi mana bedo another avenue mar olo pesa matindo ma youth biro tiyo godo e betting. Wacho ni en Injinia Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye. Ote machielo kinyalo mana ketnwa kanyo mano Jack Obiero wuod Asembo Kokisebwaja wacho no yawre Joyce apenjo ka wane group like mar ji 20 kaito waoro kwayo mar mondo miwa hola mar 50,000. Wacho kanyo ni each and every person a group makamano biro yudo 50,000 kose 50,000 ni jipoge. Mano bendi biro lero nwa joneno magwa kawaduogo. James Masinde Oduor mar Kibuye wacho kanyo ni Joyce Oduor kase register gruba to pesa ne iyude nango. Penjo machielo en ni gruba ni yudo mana 500 kose. Mano bende inyalo duoknwa kanyo kata kamana ng'eyo ni group ka group ong'eyo pesa magidwaro ene kind 500 nyaka 50,000 inyalo holo midwaro. Janeno wacho kanyo ni mano Odhul Joseph wacho ni adwaro pesa no amed go pith gweno kod pura. Or mana kwayo mari kaponono ni ntiere group mora mora tibiro yudo pesa makamano. Kar janeno machielo bende wacho kae ni group okao shillings 50,000 gichulo. Begi inyalo medgi pesa no kendo. Mano penjo mabende ibiro duok kanyo medo pesa makamano. Ka bende janeno machielo bende wacho ni apenjo niya grubegi wanyalo bedo e group jiadi matin ma wacho ni en Bon kowuok Rongo wacho ni grubegi wanyalo bedo group mar jiadi. Ka bende janeno machielo penjo kanyo ni en John bende pensioners nyalo qualify for Hustlers Fund. Ka bende wacho kanyo ni kata kamano penjo makamano mano mar pensioners bende ang'eyo ni joneno magwa biro kata jolony montiere godo biro duokonwa e yo makare. Ka bende janeno machielo wacho kanyo ni Ramogi TV an Minotieno ne an ja ohanda swekra mar mitumba to ne apodho ndalo mag corona. Adwa chako manyien, adwa kawo 5,000 kaka individual aonge group. Oyiena mano bende jolony biro duoko kawadhi mbele ko twak marwa. Ote thoth ahinya, ote miore namba mar 36000 Facebook acha bende neno ote mathoth ahinya. Med mana chwalo ote kachiel kod penjo mora wabiro duoko moko kuomgi kalore ni saa matin weche to ng'eny. Kwa chako penjo makonono kalure kod penjo mabendo penj kacha minyalo duoko. Erokamano ahinya Joyce, amor gi yawa moko mang'eny kuomgi penjo mabeyo kabisa. Achak kuom ja pensioner. Ja pensioner penjo ne to be oyiene. Namba 1 en ja higa 18 kadhi mbele. Mar ariyo nweng'o ne ni piny nikech owacho ni en gi sling oyudo sling matin mar 10,000. Koro aparo ni oyiene. Gimowinjo tim en ni owinjo bem na gi group moro kaito giyuda pesa no. Koro penjo moro bende aneno kanyo ni to bende inyalo yiene ng'ato kawo pesa no ka onge group kata ka pod onge group kata group owinjo bed jiadi. Gima chike waro en ni mondo obed yo moro ma minyalo yudego. Koro mane momiyo idwaro mondo obed gi group mondo mi koro ka gidhi manyo loan to bende nitiere bende ng'ato wendo mong'eye. Koro losuru grube kech grube go ema nyalo konyou mondo mi omiu pesa ni. To group yudo kata loso ok ochuno nyaka bed jiadi. Unyalo bedo ji 5, unyalo bedo ji 10.
loso grubego kaisto unyalo yudo go pesa ni. Anyalo wene jowetena moko bende. Ka bende nitiere moro kanyo ma bende openji ni kapo nono wantiere group wakawo hola mar omenda mar shillings 50,000 wadwoko e yo makare. Bende po nono anyalo tiyo kanyo gi dongere limit marwa bende nyalo medore tok dwoko pesa no. Omenda ni mar Hustler Fund bende limit mare nyalo bedo ka medore kinde mabiro mbele. Dr. Panya. Erokamano Joyce. Aparo ni wach mantie sani ni sirikal owacho ni pesa no gibiro chiwe siling 500 nyaka siling 50,000. Aparo ni pok gi ne giwacho ni pesa ni kadhi mbele en pesa ma ibiro medi kadhi mbele. Gima nyis jowa ni ohala duto te chal mana, unlike just like I said ni nitiere growth e ohala ka. Ng'amo chako ohala moro matin odwa ni mondo dongre kinyo bedo ohala maduong'. Adwa stress gimoro e wach grube. Nikech aneno ka jowa chal ka gima oluoro wach grube ni. Wan joma puonjo gi weche mag ohala. Wachako puonjo from sole proprietorship men ng'at achiel. Kato wadhi e partners manyalo bedo ji 2 nyaka ji 20. Ineno. Kato wachako wadhi cooperatives makoro gin oiriwo ji mang'eny kaka jopur and all that. Kato kendo wan gi companies. Chutho gigi duto te wadwa ni mondo wabede level mar company. Ineno. Ohala gi te idwa ni mondo bed company. And anyiso ga students gani kiki bede jaduka ma in jaduka min ng'ane ma nyathi nyuolo die primary nyathi dhi secondary dhi university in mana wuon ng'ane ma jaduka cha. Ine duka ni nyalo gole e level mar duka matin to bedo wholesale from a supermarket. Moro bedo supermarket. Mondo mi obed supermarket ni nyaka wangi dwar pesa moko kuom jama moko bende uloso gimiluongo ni company. Koro gima chando jowa bende en ni pesa ne tin maka wang'wa poge. Mane momiyo iwacho ni koro beduru e grube gi can be in the form of a partnership but obro dhi e level makoro en company. Nekech chike mag katana mag registration mag grube gi iro ni ichake kendi nitie registration mari ng'at achiel. Idhi e partnership wan gi partnership deeds, partnership act and all that. Then inyalo dhi to level makoro en e kambi ma iluongo siepegi. Kineno businesses madongo mantie sani gin ohanda manochakore matin to koro sani gin kembe madongo magine gi jomo. Koro kik waluor mondo mi walos grube. Nekech ineno seche moko ni pesa ne tin ere kaka wang'wa poge. Jawinjo moro nowacho ni to pesa ni odhi pogore nang'o. Tene ni ma en seed capital momi mondo nyuolni gimoro. To mogi kawacho kama ni da jiw jowa mondo donje gimiluongo ni agribusiness. Nikech wiwa wil kode kaka achiel kuom ohala mwanyalo timo. Teni agribusiness gi en itimo ipitho kata itimo agriculture itimo pur gi intention mar uso. Nitie gik mang'eny and taonde wagi sani dongo. Kwang'iyo taon mar Homa Bay, wang'iyo taon mar Migori, wang'iyo taon mar Kisumu. Iyudo ni gik michamo Homa Bay wuok Kisii. Gik michamo Kisumu wuok Kiakure. Wan be nyaka wabed gi ohala matindo kaka mag pidho gwen, mag puro kata na nyanya, ineno bedo kod tong' maji service. Actually gimomiyo jowa makoro jogwenge machiegni kumwa dakeni yudo ka gigerore nekech gin gi ready market. Tonge gima duong' mar ohala ka malo ready market. Tende ni aloso aloda kata nyanya ma pidhe puodho tatere direct ka chopo Marikiti kacha tene na gimilaro dakika achiel asedok kendo adomo moko. Koro taonde wa madongore gi nekech county mobiro dwaro ni chiemo ji nyaka wang' chiemo to chiemo gi penjni ni gi akanye wan ma nyaka wadonje gi. Koro ana kwayo yudhe kata jowa matindo man go ohala matindo mondo donje ohala gi and especially wa focus on ohala mag chiemo mondo dekich pesa ni nyalo mana timo ohala machal kamago mondo mi jowa wapidh jowa kik ni alot wadwaro to alot Kisii. Tong' wadwaro tong' ja Kisii ema pidho. Ok ni ja Kisii no rach but ok wapidh jowa mondo wa generate pesa ne kewan. Erokamano.
Idwa medo gimoro kapok wadhi ir Geoffrey Nyunja. Adwa medo gimoro matin. Ing'eni owacho wach pur maparo ni ayambita. Ing'eni jalupo. Jowaka jolupo. Gin bende ginyalo loso wechegi ma gin be giyude pesa. Lakini gima dwa medo ng'ato nopenjo ni to ka un e group to pesa ne imiyigo ng'ato achiel koso imiyigo kaka group. Kasto kadwa lero mano be gima bende adwa lero en ni jowa nyaka ng'e ni group tinyalo mi nyaka 250,000 ok 50,000 inyalo mi nyaka 2,500 kaeto ubro duoke koro luwore gi kaka uwinjoru e group ni ka ng'ato opogone mondo odhi otigo tinyalo group no bro dwaro ni ng'ato ka ng'ato oduoke kiun to kukawo ohala moro timo jointly to ubro duoke kaluwore gi nweng'o moyudo e group no. Nyako moro be openjo kacha ni to pesa ni iduoke bang' ndalo marom nade. No wacho ni interest kata nyonyo iluni nyenyo miduoke godo. Okay, nyenyo miduoke godo ichako calculate bang' higa achiel. To aparo ni chike mang'eny pok owuok mar ewi wach hustler fund ni pod warito. Aparo ni gidhi chiwo gimiluongo ni grace period ma kisekawe to nyaka miu thuolo mondo mi seed capital to develop mondo ugenu, lakini ok tami tiyo matek. Kikawe to tiya matek mondo mi iyud pesa no maka uchak kwayo tinyalo duoke. Kamano. Geoffrey Nyunje, paro moro amora medo. Kiwinjo kaka asla wuoyo kanyo. Pod giywaka kaka ne wawache kacha. Sama nabedo ka penjora ni to pesa ni be asla mane odhi omanyo timo gimoro to yudo pesa matindo odhi ochamo gi joge techa nyalo yude. Penjo moro penj kacha ni adwaro siling 5,000 achagodo ohala to aonge group banyalo yude. Kene this is aparo ni ng'at moro ma onge kata pesa moro monyalo donjo go e group moro. Kela e paro moro ni pesa ni be real asla no yude koso dhi mana chalo gi Uwezo Fund gini mano benefit the middle class ka. Chanda ahinya. Koro mago areas modwa ni obed ayonde and then sirikal oketnwa mikakati mabecho. We Dr. Panyo lernwa kanye yo makare. Aparo ni adana kony Geoffrey achiel kuom hustlers ni attitude marwa ma should change. Should change in terms of kik wabed gi paro moro ni gini ok dhi konyowa. Gini dhi konyowa kendo wa change attitude. Aisu kan tino mapuonyo ni attitude ngini ka attitude makes you lock your mind so that we wacho ni gini to biro to gini ok marwa. Jatelo masani morito piny mar Kenya Dr. Ruto ne obiro gi miluongo ni bottom up approach. Mana kaka jalony ni nosewacho ni en empowering joma ni piny gi and gine magin masses. Ngini ka koro gitimo wala to gi contribute then economy grow. Koro kik jowa we oko. And apparently chino mo manase wuoye mawacho ni nitiere jolony ma ose a bit of research mose team kara na Uwezo Fund no kata ma issues mag ginene access to government procurement in the ag programs ido ka jowa ok dhiye and especially jowa manie gwenge ok gidhiye seche moko bende gikia ni gimoro aila ni dhi mbele. Koro aparo ni chino kaka mukelo ni en chino maber man mondo mi sensitize jowa ni gigi nitiere gigi gin gik sirikal wadhi uru mondo mwakaw gigi kik wabed gi paro ma Geoffrey agoli kanyo ni wache attitude wa mondo wang'e ni gino biro nwa and gini nyalo konyowa. Kamano. Ka wadhi mbele kod talk marwa mana just kapok idhi mbele sai mana no kadhi mayo wawangwa adwa wacho achiel adwa kono wero kamano kaka jo Ramogi kuom biro nikech biro dhi konyowa mang'eny. Jothurwa nitiere gi weche moko ma anyalo wacho ni koso ng'eyo to duoko wa chien mang'eny. Koro miyo wa program aila ni mondo wapuonj gigo agombo ni mondo med dhi mbele kendo e wach mag hustler fund kata e weche mang'eny ma sirikal dhi biro go med miyo wauru thuolo kendo meduru kwayo sirikal mondo ome jolony thuolo mondo puonjgi mondo wayud lokruok kaka jomoko gi. In be naneno ka wach moro ili Geoffrey. Gimoro mana ok aneno kodhina maber jowagi naneno comment kacha attitude giwuoye attitude. Aneno ka ng'ato wacho ni ma pesa mar UDA
jowa ma pesa wa waduto. Ngata madware, so long as nin gi business idea. Di kwa pesa ni mondi timruok nade chago alo ken pesa. King'e gi attitude ni en pesa